wabiro bedo kwa miyi e kinde thuolo mabiro. Kata kamano, Ruto ma bende jatend piny Kenya oketo koke e winjruok kod kambi maloso nyamburko mano mating'o jowuoth matiyo kod teko sitima e okang' ma bende biro miyo Kenya thuolo mar yudo nyamburko go. Ruto kod jata tije mano mar Millennium Challenge Corporation mong'ere kaka Alice Bright owinjore ni kambino biro chiwo omenda maromo siling bilion 8.7 mabiro nyiewo nyamburko mag ting'o jowuoth e boma ma Nairobi. Jotelo ariyogo ne oromo e boma ma New York kama Ruto nopuoyo okenge ma Kenya goyo e tiyo kod nyamburko ma ok keth alwora kaka matiyo kod teko mag stima. Mobility around Nairobi is something that is very important to us. You know, Nairobi has 5 million people during the day and 4 million at night. So there's a whole 1 million people who come in and out of Nairobi every day. That poses a very significant challenge on the transport infrastructure. So apart from the matatu transport system, the mass bus transport system is a very important component. I think already a lot of work has gone into getting the bus lanes already. So this threshold will give us the ability to conclude that process so that we can move people in and out of Nairobi much more easily.